Okinyi kendo nyakono Mgajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Moko kuom johanda jua kali e boma ma Bondo ywago rochruok arita kwe e bomano, gino ma giwacho ni ikelo kod mudho mokwako bomano kaluwore kod nok mar teyni mamenyo bomano kod lal ma kinde ka kinde mar stima ahinya te alwora ma gitime ohala mar jua kali. E twak margi gi jofwamb weche kinde chenro mar guro taya mane giyudo kowuok kuom apis mar jaod bura ma Ugenya David Ochieng, Johalago ywak ni chunogi mar loro tijegi chon mar dok pacho kaluwore kod luoro mar arita margi. Koro gikwayo tend kaunti ma Siaya kokalo kuom municipal ma Bondo mondo mi omed kwand teyni mamenyo bomano. Ka duol makewo teko stima mar Kenya Power bende gikwayo mondo olos wach stima masiko lal kanyo. En kama koro piny lich kode nikech stima lal ma kata thoth ji mang'eny timore nikech indiscipline, I mean, insecurity miyo imayo ji peng' iwa tich moko timore maricho Bondo nikech stima onge. Akwayo ni kata kaka en ng'ama koro dhi ni obi mokel taya mondo taya oluor Bondo ka. Osebedo mudho ma kata nyithi jowagi ka tiyo wanyalo gombo ni mondo wabed kata nyaka saa 2 mondo wabed gi light to stima lal lal ma ok unyal bedo gi geno ni stima nitie. To kaluwore gi wach stima ma Bondo, ing'eyo ni ok wanyal bet maonge power. Tiende ni hatuwezi ishi bila power. Koro jatend migawo mar power ni apani pok onwang'o kama switch betgo, switch pod gach.